Kenya William Ruto kwa doho mondo mikine duto temo non dwaro mar jopiny kapok gichungo moko kuom chenro mag serikal kolose kinde nyasi mar hingo higni 12 nyaka nochung doho malo mogik e pacho ka. Ruto koni okang' mar doho chungo chenro mag piny owacho osekelo ne serikal pek e chwalo dongruok ne oganda jo Kenya. Jafwambo marwa nigi ler. E romo mar dhialo higni 12 nyaka ne chug doho mamalo mogik mabende ong'ere kaka Supreme Court e pacho ka, jatend piny Ruto mabende ne en wendo modhial ne oporo wach kod jotend doho e wi chenro magi gi kod pek magisebedo godo. Kinde mosekalo jatend piny Ruto oseyudre kama tek tok doho chungo kendo kweno moko kuom chenro ma piny owacho mare chano tiyo ka doho lieko ni moko ok lure kod chike. Kata kamano jatend piny noyudo thuolo mar nyiso doho kaka chenro ma ochwalo geto kelo lokruok ne jopiny. How does the court help us to consolidate the place of getting away politics from being about personalities? And how do we work together to make sure that we consolidate the place of a development trajectory, a program, a national program, backstopped by the people of Kenya through an election and rolled out by an elected government. Ruto okoni moko kuom chenro mag piny owacho osebedo kod ohinga kalure kod buche ma oganda ahinya to jogo makero tich jopiny chwalo e doho gino mokoni oseywayo chien lek mag sirikal. And how do we use the place of manifesto to remove politics of personalities and instead try to, consolidate the place of politics that is around a program, a policy, an agenda. Are there other higher values, primordial, existential, fundamental principles which are crucial to the existence of Kenya? Because the public can be mobilized or can mobilize itself to do the wrong things that threaten the existence of the state. And therefore, that is the next frontier of jurisprudence I would invite us to start thinking about, and the Supreme Court can help us in that regard. Nyasino ogai mar doho Mikai Martha Koome kata kamano notiyo gi thuolono mar chiwo ler ni kinde duto apisas mag doho luwo mana chike to ok banre nyakonchiel. The court's jurisprudence has strengthened the democratic foundations of governance and harmonizing the judiciary's benchmark on the areas of public participation that still requires parliamentary action. The Supreme Court is the keeper of the promise of democracy and justice. Every decision made here impacts not just today's Kenya, but the Kenya of generations to come. Nyasino bende noyuorie gi apisas moko madito mag piny owacho ka oganda kod jotelo okwa mondo luw chike kendo gibed kod bidhruok. You sacrifice your political capital to do the right thing. But then the court on the other side decides to be popular and undermine the agenda that you have. And many times, the judgments will not be popular to us or acceptable, but they must be respected. And so I am happy that we have judges who are immune to popularity. You don't have to make a decision whether that is popular. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.